Machigni en nonro mar Oboke janeno mar Lolwe Tv. Wadhi nyime kaindi mapiyo piyo wang'inda mantie Oboke mar The Star, Oboke mar The Star kod Oboke mar The Daily Nation. Oboke mar The Daily Nation wach mantiere wiye kanyo endo pek en ni Ghost of 2017 as MPs reject Chebukati laws. Maendi wach mantiere ni koro sani endi jood bura notamre mano wach ma Chebukati ora mondo mi oketo godo mago lokruok e pend chike ka gi kacha. En wach ma koro sani endi koro nitiere. It's all over again. Parliament rejection of new regulation intended to seal loopholes at IBC that forced former CJ David Maraga to annul the victory of President Uhuru Kenyatta in 2017 has thrown the Electoral Commission into a spin barely 60 days before this year's general elections. Kanyo endo magi weche manomiyo ne Chebukati nomiyo Maraga ne oketho yiero mar Uhuru ma higa mar 2017. Koro ng'iyane to odhi bet now. Wadhi nyime kaindi na wach no ende minyalo somo. Raila open 4 points lead over Ruto, new poll reveals. Raila saindi koro odhi mano endo kod bende mbi mapek kod konata malo 4 mano kaka koro sanyambulu mar paro nyiso. Eka wuno bende ibo tim mano endo mabende en ranyisi kata test run mano endo mar technology modo tiyo godo e yiero omiyo ber mondo ming'ini ochal nade. Sonko keeps alive hopes of IBC as IBC accepts spending papers. Wiper movement gubernatorial aspirant Mike Sonko hopes of getting the green light to vie for Mombasa seat were revived last evening after the Electoral Commission accepted the pending documents which had stopped him from being cleared. Sonko presented the document from the Supreme Court to prove he has a pending case challenging his impeachment. The document seen by Daily Nation dated 8 2022 June and signed by Supreme Court Registrar Letiza Washira read in part, we refer to you the letter dated 8th that our letter dated kamano barwani koro nyalo miyo Ruto ngane Ruto to Sonko bed kod mano endo ma tony matin mondo mi ochung kaka gavana mar Mombasa. Ko dhi nyime ni koro NIA silent on Paul's meddling charge as Ruto cries fall. Mane wach mantiere kanyo endo sani endi koro kachero maendi en migawo mar kachero mapacho ka endi olinga thi sama koro Ruto ne wacho ni koro itiyo kod gik kanyo endo moko ni kare. Ruto vows to ease ID passport processing. Ruto owacho ne jogi mantie nyandwat mar Kenya Mandera kucha ni obro temo mar mondo mi koro oket mago eko kange mowinjore mar mondo mi jiyudo opande kanyakla gi passports magi mapiyo piyo kata yono endo ma owinjore. Magi weche mantiere kanyo modong' koro gin ma counties. Lweny masani koro gore Vihiga County en koro ing'iyo jobs for youth top the agenda as 5 battle out for governor. The Governor Wilbur Tichilo is banking on his development record to retain the seat amid intense push for other candidates who are seeking to replace him. Mindigi nitiere Moses Akaranga duogo, nitiere George Haniri, nitiere Alfred Agoi, to nitiere Francis Ominde. Mangeje madogolo Tichilo teta koro nitiere Senator margi Mavihiga. Mondo mi bende koro bede kaka governor ma kuro. Magi weche mantiere Oboke mar The Daily Nation, Oboke mar The Star ma wach mantiere ndi ni Martha effect lit Raila past Ruto poll. Eni koro sani ndi koro biro mar Martha chande medo Raila mbi kendo koro okadho Ruto ka Raila negi konata malo 42 mar ombulu ka sani ndi koro gotimi yiero to Ruto nitiere kod konata malo 30 kod Ruto ni onyalo do 50 plus 1%. Omiyo nyiso ni nyaka jidhi gi miluongo ni runoff mano e wache mantiere. Kama dhi nyime en mna wach mar ombulu mar paro no inyalo ng'iye. Ano ler mantie kanyo. Raila Kalonzo fly out of the country in secret trips. Na wach mantiere. Close confidence say the ODM boss is on private tour to take rest. Sani ndi koro Raila nyowuok mana maling e pacho ka indi kadhi pinje moko kung'eno dhi e piny mane kung'eno dhi kure to joge wacho ni samoro ne bet no dhi e yweyo. Kalonzo be nyodhi e koma ga Namibia ma ndalo adek kung'ere ni no dhi timo ang'o. Magi te gin weche mantiere kai.
Wach ma bende bro hinyo ji mang'eny en ni cooking oil prices to rise further as crude palm hits historic high. Maya wach mantiere kaendi ni en ni koro mo chiero salad poro bro medo nengo ne dhi malo moloyo kaka entie sani nindi, nikech koro maweho gik mitiyogo mondo mi olose koro nengo gi dhi malo ahinya. Omiyo kapo ni yogo salad ni beche ni malo to ikri ni pod odwa dhi malo moloyo kaka entie no endo. Piny bedo matek ok ang'e gimomiyo. I still have a chance to be on the ballot, says Sonko. Mane gima Sonko wacho kanyo ni pod entie gi ratiro mar bedo mano endo e ombulu ka wadhi achiel kachiel. Ka ang'iyo kanyo weche mana mag tuke mantiere en ni koro Victor Wanyama keen on returning to Harambee Stars, reveals Mbarak. Koro Mbarak wacho ni Wanyama oikre mondo mi ochak oduog kendo e Harambee Stars. Wanyama kendo so Wanyama tang bende wach matek ndi. Oregon next. Wanyonyi set sight. Ferdinand Wanyonyi set sight on national trials after dominating Rabat. World under 20 800 meters champion Emmanuel Wanyonyi says his latest victory in the Rabat Diamond League has increased his confidence to qualify for World Championships and Commonwealth Games. The junior athlete notched his fourth victory of the year, timing 1:45.747 manendo ng'eje manyoringo Rabat. Wantie Wanyonyi katuntie Omanyala sani koro jo Western giringo manade ni giwuok ng'wech mag short races giringo kabisa. Ka ang'iyo kaendi Standard Watchman end of the tour of Parliament. The National Assembly will today break without a return date unless recalled for a special sitting. The House, inaugurated on the 31st 2017, has had its ups and downs and has come under sharp scrutiny over the conduct of its business. After today, MPs can only convene again if the Speaker recalls members of for a special sitting. MP's term ends immediately the new members of the 13th Parliament are sworn in. MPs will have a morning session today at 9:30 where they will bid each other farewell. The Senate, on its part, adjourned sitting sine die on Thursday. Koro ka in jaod bura orumo onge gima onge gikone. Koro jorade pinye debe kucha kiduogo tiduogi kawuono giro mama mondo migigoyo itinya ndiek wasechamo higni 5 ka wasetwere weche gi kimaga twak. Koro we adhiyo ane ka Nyasaye okonya duogo ibedhiyo kokiduogo bende warome gweng' nikech gini en ma jopiny ka gikeli ka to sawa. Koro mane wach mantiere nyalo somo kaka manendo nitie to Oboke mar 5 kod 4 te mondo wang'en te nang'o mantiere. 24 governors defend seats as 10 senators seek top jobs. Mane wach mantiere kanyo endo. Oparanya urges successor to build on his 94 billion development. Mane gima sani koro Oparanya onyiso ng'ama biro biro mondo mi koro otitije maber kaka oweno endo. Oparanya to tiyo. Wacha ite dier kedhi Kakamega ing'eni kara devolution ber kendo otiyo. Matiang'i says state won't shut down internet during elections. Mane wach masani koro Matiang'i wacho ni ok gibi loro mago eko mabende gin mbui e kindego eko mag yiero. Mana wach mantie kanyo to tang' lore nang' eniwe. Kapa ni kanyo osedhi oko mar mano. Matakaroa no kantiere kamoro kanyo bro betie. Achiel kuom to Korengo feeling campaign hit as a battle heat fever pitch. Mano e wach mantiere kura mantie siasa ni endi kaka ne ogoe 2017 en 1450 gi wiye. To joma nogo ombulu ne gin ji 1380 kende. Constituencies mantie kanyo gin 6. Koro sani endi nitiere jogo eko kaka ne gichung'. Rasanga gigombo no riembre kabisa. Giriembre kabisa. Kosa ni kore no rengo gi Nicholas Gombo Wajonya. Ema kosa ni kore ni debe. Actually, he has missed important moments in Odinga's campaigns. His absence in Azimio meetings and rallies has been conspicuous. Na wachokoro kijana somo kaindi ni he has been an
or ever-present figure in Raila Odinga's political endeavors, never missing an important moment in Azimio la Umoja presidential candidate's political life. He has defended Mr. Odinga against his rivals, both during press conferences and in the courts. He led a team of lawyers that successfully challenged President Uhuru Kenyatta's win during the 2017 elections that saw the Supreme Court order a repeat presidential election. An accomplished lawyer par excellence, a veteran politician with a career dating back to 1980s, Senator James Orengo performance in national politics and in corridors of justice has made him a political force. Mr. Gumbo said he hopes his track record when he was MP as well as his political experience will help him clinch the seat. Some have termed the race as being squarely between Orengo and Gumbo, even though Millicent Odur of UDA is also in the race. Ms. Odur and Mr. Gumbo were cleared by IEBC on Saturday. Gumbo was initially to be deputized by former National Police spokesperson Charles Owino. Magazine Samasia. Odibedo mapek, odibedo motielore. Odibedo mapek, odibedo motielore. Mane wachimentika wono sa ochiko geda kapar omanyala bro iware kod sibine maindi yen wachimapeka hinya wangen koro omanyala bro ka African title mokele Kenya kaindi for the first time kose Sadio Mane no konyo team ne ma Senegal loch manfike malamanyo tiko mag African Cup of Nations. Ero kama no sani warum e weche manyien. Mondo iyud wach mar muma makawuono, or ote machuok ma ondik ni muma e namba mar 71920.